kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Mana kamano nyako Ramogi jwango kinyi mabero dichiengo no ma bende Nyasaye ochako walo kendo miwa koth wagone erokamano maduong' mokalo ma nyiso ng'uono hera kod miwafu ma Jehova Nyasaye ne kodwa nyako Ramogi. Warwako ni machiegni chenro ma kaka wanene ma chenro kende e piny duto te kod Afrika mangima ma bende mithuolo ka jawinjo kendo janeno ma bende kolo weche mopogore opogore mamulo ngimani. Waikore ka margo kod tich nyaka sa 4 mar wang'o nyango kinyi ma kawuono wantie kod weche buora mamulo ngimani. Mokwongo nyako Ramogi jwang en goni erokamano maduong' ahinya kuom siko bedo ka ichiko iti Ramogi FM kendo neno Ramogi TV kaka pile waiko ni chenro mopogore opogore man kod dwaro makende mar mi mor, mi puonj kod mi bedo gi ng'eyo mago te maloko ngimani. An jata chenro Victor Tino Makajuma yena muda kao thuolo mar wako tim mangima mar kaka wanene okinyi makawuono. Yena muda chak kod Barakol Kacham oluongore ni governor. To kang'eyo ni yiero ma 2027 ka oikore nade. Oyaore Gabna. Oyaore Victor. Mesa oriti maber. Ruoth orita maber. Iketho gini okaluongra. Yie maluonga. Yene kiwacho na luongora ni kama. Wambe ka one house of records I withdraw. Erokamano Victor. En okinyi maber ma Nyasaye omiyowa mondo wabed mangima kendo agone Nyasaye erokamano ka Ruoth otayowa kendo aneno ka Nyarawila oringo matek bang' bedo koda liel manyocha gin godo kendo aparo ni wachako kwagone mos makende kanyocha ne gi kowuon gi manyocha ne gi ko chienge somo kalo wagone Nyasaye erokamano ni gitieko maber kendo obedo kodwa okinyi makawuono omiyo wagone jo Rawila duto te mos makende. Ano ka Ken Muga bende ochopo ing'eyo ne juma mokalo ncha ne wani ywe mar holiday koro juma lach mano ka Ken oduogo ka wiye lero kang'e ni yie wiche malal sasa moro duogo madonjo bata erokamano oromo granga e koro oromo granga joluma chon ne wacho kamano erokamano ahinya neno ka gima Nyakwar Perez governor odiro ni ball e koro nkete kori mondo logo ne odiro na ball anto e weekend obedo malach ahinya to king'iyo ni ne wantie kod liel ma kor gi Rose Ngobala ma bende nche wachako gone mos chakruok mare kendo kata giko ne pod ne wagone mos ne gitimo maber kendo buru maber to gimachielo bende gwa kik wil godo ne wabedo kod odira bende ma iye lach weche ne ng'eny nyasi bende nitie maka gi kacha ma ineno miel manomielore Oruma Grounds to kod Greenspan Mall ngisi ni Ramogi TV gi Ramogi Radio chungi jongolo gi jochuog wer kata jolos wer e yore mopogore opogore nyato kaluwore kod talanta ma ji nitiere godo samoro pod ok omaki motegno koro gima waneno cha en ni koro sani wana oko mar mondo mwane ni joma nitie kod mich ma kamagi omako badgi to kikuwa wil go bado bende no miyo fungu makende mar yawo dhot mar chunye min ode koro arus makende mano bagi kendo ji no chiemi ne pek kama sela ji no ko agi dhog James Opolo japiche na winjo ni no yieng ma simbe no posre wuok fuku makor ka goge kone mogore piny makaka dang no kwany ne obedo ne matek ahinya okoringo kwany nikech ano bio pare mabani Kotmiel manyane no ka James Opondo nduso kache manyuodira na neno ko odwa miel molo nyaka wuona arus oteka arus Opondo nyaka wuogo akeni producer maro bando inyalo ngeko no wana matin kaka weche ne chalo kapono ekore mano producer mano achiel kuom directors mikwa ka ma bende thothne jabedo kodwa e chenro mar kaka wanene ka mano Alex Obado ka gikone koro nyogo riti ne bedo sengol kaka jomoko kete Nyakwar Ramogi jwang kendo no yudo osiep chunye ma nyori orogo keny wan kaka Ramogi FM gi Ramogi TV Cameron Media Services eloti mangima maka ka wanene wako ino maber ahinya Nyasaye oyie obed kodu one kaka unyalo dak maber kendo med gwedhu nyaka tienge mamoko mabiro mane kwayo kendo alamo marwa asante sana congratulations erokamano ne Jehova Nyasaye nikech diko wacho ni gima ruoth oriwo ji ariyo ma ruoth oriwo magidoko ng'at achiel
yie mondo gibed ng'at achielo kendo Nyasaye omiyogi ngima makare kaachiel kod dongruok gidwaro kadwaro kod dwaro mar Jehova Nyasaye. Dabed jadoro dina wacho mokadho kanyo makwani an mana jafwambo gi keyo mong'eyo weche mag ndiko matin kende. Apora ka chumbi mipore wi alot. Erokamano nyara wila oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Musa inya gi liel ang'eni kuri seduogo mago te gin mag piny. Mano tadieri erokamano ne nyikwa Ramogi mabe osebet kodwa e wuotho matek manche wantiere godo ne. Kancho ito wuonwa mzee Jafeth Achieng' Oyieko mane manche wuonwa maduong' ka Oyieko Angolo ka gi mama Saulina. Koro iwacho ni koro sani to family maduong' mar Oyieko Angolo koro baba wa George White obale makoro rito dala. To nago erokamano ne ji te manowuok kendo naneno ka ne en mor kabisa. Paro ni wacho ni kisegoyo gimoro 70 kaka ne jodolo wacho tiwacho ni koro mane en bonasi celebrate. Koro kaka wuonwa nyocha osegoyo 80 gi wiye. Koro wacho mana ni kata kane lit nade to wacho ni wa celebrate ngima gi ndalo mane otimo ang'o mane Nyasaye omiyowa kode. Kendo nadwaro mana go erokamano makende ne gavana wa James Orengo manyocha obiro ywak kodwa kendo gi area MP wa Otiende Amolo, MCA wa Buka Washington ma North Uyoma Ward. To kanyal wiyok nyal wil be gi PS Raymond Omolo mano ochung' kodwa kata kano onge kanyo to no neno na rita ma kar liel ne ber kabisa kendo ne nitiere kwe ma obila ne nitiere kanyo kane ritowa. Kata Roots Party leader wajakoya bena neno koneno ni nyaka obi kendo wacho ni chonge wuonwa no notiyo ga yokono. Koro mano nyisi mana bat malach manche wuonwa nitiere godo. To wiyok nyal wil gi jok mano chung' kodwa te kendo gima no mako dhoga ni ng'eny ji kara winjo Ramogi kabisa. Nikech ji te ne wacho mana kaka giwinjo wa e Ramogi kendo kaka wapuonjo gi kendo kaka watwak. Koro mata duoko ne tim mar Ramogi te. Ni nitiere kaka wayao pach ji mang'eny kendo nitiere kaka wakonyo ji ng'eyo kuma piny ochimo gi kata kaka ginyalo jiwore. Kech kadieri ne ji te nyalo nyisi ni waneno we Ramogi kendo wamor gi gik motimo manyiso ni nitiere kaka wabedo gi impact o kata oganda kende lakini mokadho e oganda. Mar ariyo to en mar obado. En mana congratulations kata kane waonge kamano kaka an naonge to amor nikech en achiel kuom team marwa to sama ng'ato iwacho ni he who gets a wife gets a good thing. Koro mano to en mar Nyasaye. Erokamano odong' ahinya. Obado kamoro moro ma intiere Nyasache omed locho ni kaachiel kod johera te mag Ramogi TV gi Ramogi FM manyo yuoro e nyasi manyo bedo Ramogi nie boma kaachiel kod maisha muziki mar hingo album mar 7 mar jangolo mar Auma Emma Opija Jalamo. Nyasache kube na kodu mane momiyo wan gi chenro machalo thum dag morgi ni nitie ka DJ Vic mbak ndalo nitie ka Kasuku Rafael bende goye kocha gi Kafaya Ramogi top 10 kaachiel kod moko mathoth ma emangiso ni wan joka ng'at achiel jogi ma wa ero en achiel kende en jogi mar konyowa kalo koda were gi talanta ma bende gen go ka wachako weche masani nyakoro ngajwang odiochieng' manyoro piny ngima ne hingo nyasi mar World Health Day kata bende odiochieng' manyoro piny ngima ne hingo ni gino kenge mage mosego mar bero ngima oganda Kenya ka osebedo gi midhiero ka jochiw thieth gi lakteche osebedo ka dhi nyime kod ng'anyo margi to hie lakteche oramo ni gidhi nyime kod ng'anyo margi. Kawuono doko odiochieng' mar 26 ka jatend piny Kenya William Ruto ne ogo bade piny kata ogo duonde piny kowacho ni can't pay won't pay gi dhok machielo. Ma endi karo bedo ni doho ne ogolo chik mane owacho ni kweth ariyo gite kuom thuolo mandalo 14 jowinjire mateko chandruok manitiere ka tinende jopiny nigi chandruok mathoth e kinde mag dhi yudo thieth e ute mag thieth mag piny owacho. Ma kaka weche no bedo karo koda weche mag chik mane do golo e wi wach mar ng'anyo mag lakteche. None of our doctors is going back to work until the government ends its end of the strike. We were never on strike in the first place. Yes. We were never, ever on strike in the first place. We were looking for the government. And you can see they are all helter-skelter. Yes, in funerals. So we are waiting for probably the next funeral in Western, and we might just be lucky. In nowhere in that ruling was the Secretary General of the Union ordered to suspend the strike. Our doctors remain fearless
unbowed, knowing too well that Kenya is not a monarchy, Kenya is not a kingdom. We shall stand and speak to power. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them. We mind about them. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government. Mano jatend piny Kenya ma oloso chien kanyo ka luro koda weche mag ng'anyo mag lakteche bang' en owuon ka osebedo ka oleng' thi. Kata kamano jatend jotich mag piny owacho ema osebedo ka chuoko mar theke kin lakteche kanyakla kod jokanyo moko mag piny owacho mar tieko weche mosebedo ka nitiere. Unyalo paro juma mokalo chien doho kokalo kuom jang'ad bura Byron Ongaya ne ochiwo thuolo mondo kwethgi te owinjre mar mondo mi okel konyruok ne japiny. Roslyn, ma en ang'e ni en mbaka ma wasebedo kwaluwo Ken kachiel kod governor. Ok wach mawendo, unyalo paro e loch mar Uhuru Kenyatta. Lakteche nong'anyo kuom thuolo mandalo 100. Winjruok manyien mar CBA ne gikete koge kod sirikal mamalo. Kata bed ni health en a devolved function. Roslyn, wan kama tek ahinya. Wakonyo wach ni nade? VJ ngeni wacho ka pile ni health mana kaka agriculture en a fully devolved function. Manyiso ni counties onego beni nie mstari mambele mar ng'iyo ni to jo Kenya oyudo health koso nang'o. To ingeni pile wasebedo ko wacho ka ni king'iyo chik to chik wacho ni resources follow functions. Manyiso ni function kosedi to pesa ma commensurate bonego beni dhi ang'owa e counties. To pesa no kosebedo kadhi. Mane mamine no kano wacho kata ni king'iyo tich ma sirikal maduong' mamalo dongodo en policy gi referral hospitals. Ma wang'e ni referral hospitals gin adie Kenya ka. Tisebet ki yudo kata nyochi neno community health promoters kineno ka sirikal maduong' dwani mondo gine magitim ang'owa giti function no. Yet ma en function mar ang'owa mar counties. Kore mi yudo ka yuaruok ni osebet ka nitiere nikech yudo ka nitiere kamoro mantiere nyao ma sirikal maduong' neno ni ka gi devolve health ni to pesa be bro timo ang'owa bro dhi kuchocho to pesa ni gidwani mondo gidong godo. Sirikal ni osebet ka wacho pile ni giluwo chik. Kineno koro mana kaka gisebet ka giwacho flagship margi mar affordable housing. Magi wacho ni en tich sirikal ng'e ni dhano timo ang'owa odak maber. Kendo giwacho maber ni mane mamiyo gi teko mar gero ne ji ute kata ka bed mana ni ute en mar devolved. Sani be king'iyo chik article 43 on economic and social rights. Tiwacho ni sirikal nyaka mi jopiny access mar health, adequate health. Manyiso ni kata ka ne ng'anyo ni dhi mbele, to ja Kenya ma kawaida ok onego beni inyore nikech sirikal ok tim ang'owa ok winjre gi lakteche. Wach mar ng'anyo ni masani mar chudo ni ok en gima nochakre sani. Sani winjo ka koro sirikal wacho ni pesa ma jogi dwaro ok en pesa ma ginyalo chulo interns. Wang'e ni e sirikal nitie pesa ma ichulo ga interns ma giketo ma en 20,000. To daktari ma intern ok en intern kaka ng'ama emomine no ka ng'ato kodhi somo daktari to kosomo higni 4 osomo higni 6. Nitie gimomiyo oket kamano somono. Omiyo kane gi negotiate CBA ma giwacho ni pesa monego beni chulo gi en 200 gi wiye. To nego beni sirikal hona mano nikech kok sirikal oduogo to nyiso unia ni koro wadwa ni mondo ulok nying ni mondo ugol intern wach no junior doctors mondo ka koro wachulu pesa modwaro no. Nyinge na ena nying. Koro kunyal tiyo gi nying mondo tuon lakteche pesa nikech sirikal wacho ni interns giketo kategori mar chulo interns. Mar ariyo kanchi neno ka doho no donje.
Done wacho ni jogi owinjre e muda mar ndalo 14 nikech ne ing'iyo ni to osiptal kachacha jo Kenya di masani inyore. Nyocha njo ka Ruto wacho ni ginego NHIF mondo gilos shift. The reason mane timre kamano wacho ni igani kachakore to ja Kenya ka ja Kenya na nyalo wuotho osiptal yoyote to yudo thieth. Koro joma chiwo thieth gi kokichulogi dong gimbe gin dhano, gimbe gin gidware utegi, gimbe gin gi gimora mora ma gidwaro. Ka koro en osedhi e skul mosomo higni gi te, ma koro biro ma koro timo tije. To koro kodwa timo tije ni tinyise ni koro to pesa onge. Iwinjo to tich to nyaka itimang'o nyaka iti. Taparo ni en gima sirikal aparo ni niga gi to. Nikech kata ka ni neno sirikal to Uhuru Kenyatta, ni neno group mane nitiere nyaka gi owadwa Dr. Umoluga, yes. Mano tergi nyaka jela. Nyaka jela. Kane gitamre timang'owa, tiyo ka giwacho ni nyaka timang'owa, nyaka chulgi. Koro en gima en recurrent. Maparo ni kata ka debed ni en doho no, to sama doho ng'iyo wachni to nyaka ging'i ni to rights mag jogi. Nikech ka wang'iyo rights mag jotuo, to onego be wang'i rights mag lakteche ni to gin to gitimang'owa, gidwaro ang'o. To at the same time, be en gima delicate kabisa nikech chik be wacho ni ja Kenya ka ja Kenya nigi right to life. Sama jogi ong'anyo ni, jatuo mani osiptal cha, right ne to ni kanye. Nikech koro ka igeni sirikal bo mako matek, lakteche bo timang'o mako matek. To lakteche ni right, to jatuo mani osiptal cha to ni kanye. Koro kiyudo ka Migosi William Ruto wacho ni priority nyaka wang'i kata mar doctors gi mondo wane kaka wandiko gi. Ni neno ko wacho ni sani ushuru ma wachoko, KRA choko trilion 2.2. Trilion 1.1 ichulo go salary. Anyalo nyisi ni sani kata kwa timo audit mo ang'iyo ni lakteche mani Kenya ka gin adi. To wang'i ni pesa marom nade michulogi. Okapa ni biro bedo kata 1 mar pesa miwacho ni mar salary. Kata nyocha ka ni neno wik mano kadho ninjo ka sirikal wacho ni giyie golo billion 2.4. To lakteche wacho ni wan wadwaro 4 point something. Eka koro wang'e ni pesa mwadwaro cha wabro timo nade, wabro yudo. Kokumiyo wa pesa ni, to onge kaka wabro timang'owa, kaka wabro sota ot wach mar interns. Koro paro ni en conversation maduong'. Tan gini duoka kata ka ji nogo piny BBI. Apa na chiel kuom gik mane BBI o propose mane important ne Health Commission. Health Commission no dine bede ni no dong. Taparo ni kata weche mang'eny mantiere ma affect health gi. Dino bedo canvassed kar Health Commission kamondo giwache ni to welfare mar lakteche, nurses, medical practitioners, jo clinical ang'ogi nigi nyalo bedo address nade. Nikech ka koro kamochopo ma the entire health sector en a breakdown. To koro kaka sirikal, nikech sirikal kiwacho mabe ni okinyal miyo jogi health, to okinyal miyo jogi education. To karakora ng'oma itima ng'o to kinya miyo gi chiemo. Karang'oma koro kaka sirikal imiyo jopiny. Erokamano. Ken piny owacho nyogolo 2.4 billion mar intern doctors kendo giwacho ni dhika uru barupe u Afya House. Ma timore ka lakteche bende wacho ni sirikal wacho ni onge gi pesa. To lakteche wacho ni kikuti gi dwachwa ni mar wacho ni pesa onge to State House kat notimo renovation kate ni nyiewo gi milion 10 gi pesa mamoko mang'eny. Wach ni odwa bedo matut ahinya kech king'iyo kaka ne jatende piny Kenya William Ruto loso nyoro. Ji osebedo ka rito mondo winy duonde. To no wuoyo kendo wuoyo neno samoro koro dhi loko weche nyalo biro miyo weche bedo samoro matek mokalo. Kasa modi bed ni lakteche chuny nyalo lendo ni ng'ane kaka wuoyo ni kare koro onge geno mbele wawe uru ng'anyo ni. But gima duong' ang'e ni odhi medo tuere mbele ka. Kwadoke kalewo matine wach mane jatend piny lose. Yuak mare en ni dwaro mar lakteche ok en gino ma Kenya nyalo sani. Yuak mar jatend piny en ni Kenya ni kama rach. Matien ni watiyo gi omenda mathoth moloyo nyalo marwa. Kech kano wacho ni sani atamalo 47 mar omenda itiyo godo e chulo osara. To jatend piny wacho ni kaponi wadhi ng'wech makamano to nyiso ni Kenya biro bedo kama rach. Kech nyisi ni koro ka Kenya choko trilion 2.2 mar omenda
to 1.1 kata mana 1 gi bathe itiyo godo e chulo osara mar jotich. Kendo kodhi nyime kowacho ni magi mamedo hinyo mak tarik 16 tarik 17 giwacho ni gichano bedo kod romo mar bede migepe mondo mi gilal en yo mane minya duok go osara piny. Koro laktar yudore kama tek nikech en oseng'anyo kaluwore kod singo manomiye. Inyalo paro ni jawer Kodhi Rapogi nowero wer moro ni singo en gowi. Singo mane oketi kane tieko ng'anyo ma 2017 miluongo ni CBA. Ne en ni nitie dwaro mane dwane mondo mi ketie tim. Moro koda ka chenro mag medo osara, chenro mag medo lemo, chenro mar tego okumba mar thieth. Kech dakteche ne wacho ni wan wathiedho ji to wan kata kwa bedo matuo to okumba manyalo tiyo go miluongo ni insurance onge motegno ne wan kod anyuola magwa. Koro mana achiel kuom gima ne nitiere kanyo. Wach mar jopuonjre mane winjo ka Roselyn wacho ni ok gina jopuonjre apuonjra. Gin gichalo lakteche makoka matindo. Koro gintie tich maduong' magitimo. Kendo kiyudo ni gine maging'enye ute mag thieth. Koro kaponi gionge to samoro bedo matek mondo mi ta chenro mag thieth. Koro winjruogegi noseketi ma ji ogo e sei. Nowinjore bed ni time koringo e kind higa mag 2017 nyaka 2021. To gowi osebedo ka nitie nikech nitie fuonnege mathoth ma pod nok oketie tim. Koro magi ma lakteche gidwaro. To jatend piny to koro wacho ni ok nyalre. Gima kero wachako penjore ka en ni to sirikal ilose nang'o nikech inya paro ka ne nitiere mano kungo bedo mokwongo kapok ne ng'anyo chakore. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumisha nowuok oko mowacho maber kane gibedo gi romo mokwongo dwe mar 3 ni gisingo mar biro kete tim dwaro mar winjruok mano bedo e kind lakteche to kod sirikal. Kendo ne ok owacho ni onge yo moro amora mok bi ketego e tim. Koro jatend migawo nosingo ni biro ketie tim. Mak mani nodeko mar chako keto e tim ayanga ma lakteche chako dhi e ng'anyo. Riwruok mar governors be chako wuok kendo bang'e koro ng'anyo dhi nyime kawacho ni gik ma lakteche dwarogo ok nyalre. Kendo inya paro ka Mudhumi Njoki ma en jakom mar komiti ma chung'ne chenro mag thieth e riwruok mar governors wacho ni 95% mar lakteche manie ng'anyo sani gi thothgi 95% nitiere kod orak mongirore gi sirikende mag kaunti nikech gini chenro mag thieth notere sirikende mag kaunti. Koro wacho ni ne owinjore bed ni kaponi ne ng'anyo nitiere ma onge siasa e iye to ne en ng'anyo mana mar 10% kama mar lakteche ma counties ma dibed ni samoro ma ok ng'eny na pare ma dibed ni samoro lakteche gi de ng'anyo nikech winjruok ma samoro ne gin gode kindgi kod counties go ne pok ochop kare. Koro riwruok mar governors ng'eyo ni samoro dibed ni time e yor siasa kendo gimedwa ni mondo mi chak non singo cha time e yo manyien nikech gik ma lakteche dwaro ka ok nyalre. Mano sirikende mag kaunti osethir. Sirikal mamalo jatend piny be koro osethir. Jatend migawo mar thieth binjo ka lakteche seyo ni en odhi mane liete demolose kendo nyiero kendo weche ber kode. Koro wantie kama tek nikech wacho moko. Inyalo paro bende barua manyicha ne ondike kod jatend jotije sirikal mano Felix Koskei. Kendo ndike modeko makinyi ne ting'eno ka do ne bura ni e do. Anya paro kwa dhi e habari masa 3 ka report cha donjo ka wachiegni chaka habari. Report donjo ma watima piyo mondo jopiny ong'e ni sirikal wacho ni gin gisechiwore mar neno ni dwaro mamoko mantiere e winjruok ma kamano kete tim. Achiel kuomgi neno ka ne Koskei wacho kacha ni sirikal ochiwore kendo wacho ni osechul gope moko madibed ni ne nitiere manonyuolore e winjruok ma kamacha. Kendo machielo en ni ne omenda manoket tenge mane Roselyn osewacho mar mondo mi chul godo jopuonjre ka. To mana mapiyo kapod gweno pok omonyo law to ineno ka jakom mar KMPDU Abidan Mwachi wacho ni sirikal tugo gi mana gi weche mondo mi omor jo Kenya. Wadwaro ni mondo ketie tim winjruok cha kaka en. Matieni ya ging'iyo ni sirikal samoro temo berore mbele jo Kenya to adieri mar wach gima nitiere winjruok ma kamacha ok ketie tim. Koro wan gi ywaruok mapek ma sirikal ywak koni to sirikal ka ng'ato wacho mare. To riwruok mar lakteche be ywak koma kore. Ok ang'eyo ni wadhi chopo kama ne wachope 2017 cha mane ji ogombo kuom dweche 3 magikone waneno komak koda ka jotend riwruok mar lakteche. Koso wanyalo go kama nade nikech gini ka jatend piny owuon osechung' mosewacho ni ok nyalre
koro nyisi ni samoro nyalo go kamarach tinyalo paro ni dobo osebedo ka golo chike mage. Lakteche ne wacho ni gin ok gibedo ke tich, to ginyalo dok e tich to ok githieth, koro gibedo gimiluongo ni go slow. Lakteche be wacho ni gin gionge ng'anyo, sirikal ema ne ng'anyo, ke sirikal otamore winjore kodgi. Gin giwacho ni kaponi keto e tim chike mag doho, sirikal oserem keto e tim chike mag doho kochakore higni mane gibede kod winjruok kodgi nyaka sani. Koro gin ka dok giketo e tim chike mag doho, to gineno maka chalre achala nikech ng'ama duong' e gini en sirikal. Yes. Koro nitiere achaya ma koro oseng'is doho kowuok kuom malo, sirikal ka dure piny nyaka ne ng'ama tin. Koro wantiere kama tek ma kaponi jatend piny owuon ok okawo okang' mar dhi olorore i agola gi lakteche mondo mi giwinjre, kata koken owuon to omi joge chik mondo mi jogo bed piny owinjre, to kiloko gini tiloke e yo mane. To kaponi kete tim tikete tim e yo mane. Kech kobiro mowache kuchocho to chalo ka gima kora thuya, nikech joka dhi neno ni ka gima othiano ni onge to gidwaro. Koro wanyalo chopo kama ratiro mar japiny mana mayudo thieth cha ok chop kare. Ing'eni mana kamedo kama Ken Owuoyo, ing'eni ndalo mane migosi Uhuru Kenyatta nitiere loch, kane gidhi United Nations General Assembly e piny mar Afrika, Kenya, Rwanda gi Ghana e pinje mane gitime pilot mar universal health coverage. Mani neno kano chakre mane dogi wacho ni ne nitie pilot mar counties 4, inyalo paro Isiolo, Machakos, Kisumu gi Nyeri. To kata sirikal manyien mancho donjoni, kanyichi neno gima singa chiel mane William Ruto chiwo ne iluongo ni universal health coverage. Mano wacho ni onge ja Kenya mabro koso yuda ngowa thieth. Ting'eni thieth ok en yath, thieth ok en gero facility, thieth en nyaka obed wholesome. Nyaka idhi osiptal no miyud ka equipments madwarore manyasani nitie, iyud ni dakteche nitiere molony, iyud ni nurses nitiere, iyud ni yath nitiere, manyiso ni Kenya Medical Supplies Agency okelo yedhe moromo. Mane ka koro inyalo wacho ni koro wagike okang' ma sirikal koro nyalo wacho ni kama wachopeni watimo gimoro amora ne ja Kenya ma kawaida mondo tim ang'owa mondo yud yath. To kinyalo wacho ni osiptal nitiere gimoro amora nitiere to dakteche ti wacho nang'owa ni ok inya chulo. Kane devolution ochakre 2013, mandalo go ng'ama nochung' ne Council of Governors Isaac Ruto. Yes. Achiel kuom weche manomiyo ne gigore gitungre gi sirikand Uhuru Kenyatta ne wach mar doctors. To ndalo go Council of Governors no propose gimoro, no wacho ni sirikal maduong' oyiene counties mondo gidhi e university to gitae nyithindo masomo e university mawuok e county no. Koro wacho ni kaka ana somo bedo laktar to asomo Maseno kata somo Nairobi University, to county Masiaya wacho ni kora adwa chulo ni school fees nyaki ilongo na pesa mar university nyaki tiek. Kitieko to nyaki biti e county ka for a period of time, ilongo ni giving back to society. Koro iyudo ka nitie kaka be pesa mar sombi ne sirikal otimang'owa okete lwete. Koro tai gi county nini makisebete higni mogwaro kokinyalo wacho ni koro miya transfer mondo atimang'owa mondo adhi kama chielo. Koro ing'eni kata kitiyo tineno na dieri nitiere pesa moro mabe nodonjo ang'owa e sombi ka ma sirikal notimang'owa notamore nikech ne giwacho ni nitiere kata counties moko miyudo ka mondo yud kata lakteche mar dhi kuro insecurity nitiere, kuonde go ni far flag, ng'at madwa dhi en mana sacrifice. Omiyo ka sirikal oyienegi magichako gi ng'atni ka somo, to yot nikech ineno ka koro iwacho ni county nochung' koda, sirikanda nochung' koda. Koro kata katime county tang'e mabe ni amba duoko gima natimo. Ting'eni magi te pok otimore. Mar ariyo kendo Council of Governors notimo audit. Magi wacho ni kane wadonjo, ma e pesa mane wadwa ni mondo sirikal omiwa mondo wa offset godo pesni mane ntiere mane wa oji ka koro wakaw nikech ing'eni kane counties odonjo ne ntiere defunct local authorities mabe ne nigi osiptende, ne nitiere mag counties magembe ne gichako, ne nitiere mane sirikal maduong' second e counties. Koro yudo kane gin gi le adek
mag jok mane biro e county. Magi wacho ni watim rationalization. Ndalogo masani koro chair mar Council of Governors Anne Waiguru emane CS mar devolution. Mabende ndalogo ne gitamre winjruok. Koro ineno ka gik mane gitamre higni 10 mokadho. Koro endi koro duogo chamowa. Nikech kadi ne gingi gigo ndalo cha. To ne counties chako na clean slate magi wacho ni magi jok mwakao mae list mar staff ma wantiere godo mae kaka wabro chulogi. Koro yudo kata Council of Governors kata ka gimbe giwacho sani ni gin gi contract. To ng'iya ne contract magi wacho no en contract mochung' kako nego beni doctors indiko e counties. Wan kama dinya ahinya nitie gimiluongo ni Hippocratic Oath ma en kuong'ruok ma dakteche kao katiba maro bendo kaka Roslyn nodimbo kanyo ni japiny nigi ratiro mar yudo thieth e yo makare. Pod neno ka gima ng'ama dhi hinyore en hasla japiny nikech wane mwala ute mag thieth mag piny owacho. Jowetewa osetuomo kikruok man osebedo ka nitie sirikal makoro wach dakteche nitere nyaka e liete. To sirikal pod omoko e function mar health ni ok ang'e ni nikech development partners nigi pesa mang'eny, obed PEPFAR, obed Bill kod Melinda Gates Foundation, obed Walter Reed Project gini, Glaxo Smith Kline gini. Dibed ni mae momiyo sirikal mamalo ok dwa buodho wach mar health ni nikech pesa ma Global Fund be nitiere ka. Victor, kapok aduoko penjo ni nikech en penjo mapek to wiya wil gi goyo ne jadolo na madala mus makende kiching'e ni jodolo gin kaka jonyuolwa. Jadolo na madala mano Reverend Caleb Tito nyo wito wuongi. Mano jadolo mar SK St. Luke's Mogongo. Nyo wito wuongi ma wuok Kakelo Dudi. Jaduong' Timothy Okelo mabende en wadgi Professor Richard Otieno Muga. Mosaine jadolo. Kabiro e wachni Victor to aparo ni jo wetega osego wiye malach. To Victor, sama ne Nyasaye odhi golo jo Israel kooro Musa mondo odhi ogol jo Israel e piny Misri, to nitiere honni manotim ma wasesomo mang'eny. To achiel kuom hono mogik mane omiyo Farao weyo jo Israel en sama Nyasaye ne ochwado jo Misri gi chwat mar tho yawuoyi motelo kata first born sons mar jo Misri. Tiende ni ng'at mora mora wuode maduong' ne tho. To Nyasaye ne riek nikech nomulo nyaka od Farao. Dine first born gi tho athoya kata yawuoyi madongo gi tho athoya mag jo Misri mamoko. To Farao ok dino yie ne jo Israel mondo wuogi. Koro gima timore sekta mar thieth ka en ni jok matho poko mulo od Farao kata od fareche ma Kenya ka. Chieng' matho nyalo mulo od Farao to Farao biro yie mondo jo Israel odhi. Farao mantiere kae oting'o minister mantiere mochung' ne thieth, oting'o President William Ruto, oting'o jotend migepe, oting'o jodito te mantiere piny owachoni. Tiende ni gin sama thoe madhi mbele gi timore to mana raia ma kawaida ema jogi thoe osiptende gi. Chieng' matho dine bed ni jogi dhi osiptende mag piny owacho gi kae to ginenie pek ma ji ni godo. Ka ne ginyalo wito ng'atgi kata chiel Victor to gomo ni kawuono ruma. To nekech giwinjo osiptende gi kaka gweno winjo aora. Nekech gigero osiptende gi to ok gidhiye. Mae ema miyo koro gomo makama dhi mbele kuom thuolo malach. Nekech kane ng'iyo ute mag fuambo kata lipode mosebet kawuok kaluwore gi suffering kata lit gi pek ma jotuo neno, Victor, en gima ok onego bed kata ni parliament pod ok oluongo debate mapek mar mapoya special sitting mapoya. Yes. Nekech Victor, ere gima nyalo miyo parliament luong special sitting? Kichangini jo bura owinjo wasani. Kenyatta National Hospital sani maen achiel kuom osiptende madongo pacho kae. KU Referral Hospital, Teaching and Referral Hospital. Kichaki donjo Jaramogi, kichaki dhi Moi Teaching and Referral. Sani gin nono. To magi kuonde machalo ga chirni. Osiptende nyaka mane kor gweng' sani
gima japiny dwa winjo kata pek ma jopiny winjo, jopiny emong'eyo. Emomiyo kata ka ker go kore to lakteche bende goyo kore. Ng'ama hinyore e gini en japiny. En japiny ma kamonyalo lokore odhi onge. To Victor, ing'eyo ni gini kwagoye mbaka tiduogi nwang'o ni sekta mar thieth pacho ka tuo kendo nyocho tuo kata mana ka lakteche pok odhi e gomo. Koro sekta mar thieth pacho ka tuo ma tuwe kane ing'iyo mana kaka nyarawila tuo mogik mosebet ka timore ka kemsa. Onge mar yedhe to gimibadhi mogo tach kuno. E seche mane lakteche gi pok odhi e gomo, ne osiptende mag ji giwegi kendo thoth osiptende riembo jotuo motenore gokumba mar NHIF. Wira ni piny owacho pod ok ochwalo omenda ne osiptende gi kaluwore gi jotuo ma osebet ka ithiedho kata mana othiedhi e osiptende gi kuom thuolo mokalo. To ini neno ka samoro dayo moro kata miyo moro ma otenore ne okumba mar NHIF nikech Victor mondo ikaw silingi 500 mondo mi ikete okumba mar NHIF ni pile pile kaito giko yudo ka omenda makama ok nyal konyi. Koro mi nyocha bed ni gini mulo ute faraogi kata mano okumba mar NHIF ni de koro tiyo kako obedo be notiyo. Tineno ka seche ma magi timore to piny owacho no oketo maino mathoth e wach mar yes. Kama koro gineno ka gidwa ni mondo gichoki omenda mathoth mak mana ni hinyruok ma jopiny winjo to ok gidewo. Mar ariyo, lakteche tiyo tich mapek Kenya kae kendo wang'eyo. To bende laktar bende ok nyal dhi thiedho jatuo ka chunye owuon ojor. Ochuoyo mana sindan mowinjore kech othiedho mana jatuo ka weno owuon chunye oneno ka kor lwasi kata lwasi motiye en gima bende miye mor koneno tijeno kako time. Laktar samo dhi neno jatuo to laktar owuon nigi chunye lit. Samoro ode olor pod ok ochulo. Nyathinde ni dala pod ok ochulo negi school fees. Oparore ni to odwa ng'iyo wa jatuo samoro to jatuo mothiedho to no ka samoro biro ka mothiedhe samoro gi nyamburko ne moro. Iyudo ka ok ochiw chunye duto. To laktar kata king'iyo weche mag thieth en gima onego bed ni ichiwie e chuny duto. Mae makoro ibiro yudo ka samoro kata mana nurses mantiere osiptende gi winjo ka samoro joduoko jotuo marach nikech samoro en bende enie gi weche gi thieth nade achiedh nade momako chunye. Mar ariyo bende ok lakteche te. Ing'eni gima koro dhi nyime ni ng'at ma hinyore Victor en japiny. Lakteche gi sama wawueni ibiro yudo ka thoth gi odhi osiptende gi giwegi e klinik mag giwegi makoro kuonde mancha no onego bed ni jopiny ginenie jothieth e public hospital sani ibiro yudo ka mantiere gi pharmacies gi ibiro yudo ka mantiere gi clinic gi noal gi ohendli gi dhi mbele. Koro yudo ka sirikal dhi mbele samineno ka gigo korgi lakteche bende go korgi to sama wawueni thoth gi ntiere osiptende gi giwegi to bende mango osiptende gi giwegi samoro ong'ere gi lakteche moko madongo makoro joywayo gi koro gin tich dhi mbele kaka kawaida. Ng'at ma hinyore en jathieth en jatuo ma odhi osiptal mar osiptal Oyugis modhi osiptal Siaya madhi osiptal Migori Ombo monego bed ni nwang'o thieth en dayo makoro ok nyal Victor. Emomiyo iyudo ka gigi duto nyaka chop kama jotendwa olosie e sekta mar education to bende gi sekta mar Momiya pimi gi education ochalo gi sikundewa mineno ka bagni chalo mar rangire CBC kocha to nyithindgi bende ok giter kono. E kaka timore bende sekta mar thieth ka Victor. Nekech ibiro nwang'o ni duond od bura mana kaka iwinja wacho cha ma iwacho ni jo od bura gi gintiere gi ji e liel e gweng' ka gweng' mana kaka iwinjo wawacho. Gin to kare report mane ma ginwang'o ga weekend ka weekend sama gidhi gikawo mileage ni ne ani e gweng'. Donge committee mar health nyocha bende oseyudo petition mag doctors gi mana gichako ng'anyone. Giyudo mana buche moko masanja gisebedo ka gichoko. Giyudo gisebet but ok pa ni ntiere kama gisechung' motegno e wachno. Wan gi chenro moro moyiedhi mar bunge mar yudo petitions mag jopiny. Nyocha fwenyore kanyo ni gin gi petitions mang'eny. Nde Victor tok doegi aparo ni gima notimre ni committee mar petitions no yes king'io standing orders ma 6th edition ma koro mar mar bunge ma 13th ni yes no ket mano nikech ni wacho ni ka petition obiro to kete committee standing kata session of committees go to budho
Koro komiti ni mane gi kende e gima onego bed notimo nade? Ong'iyo. To sani kidhi pile pile kineno ka speaker penjo ga ni to chairman mar komiti no oonge ga, vice ne be onge ga. Petitions to pong kama. Aparo ni petitions magise puodho poko bi chopo kata 20. Ang'o maduong' Victor ne piny moloyo ka sekta mar thieth inyore kendo dhano tho. Aparo ni mano en kata bed mana ni wan gi petitions milion 1 tinyalo kaw gima ket gi tenge mondo ng'i wachni ma kata bed mana ni parliament nyalo romo kawuono kata bed mana nyalo romo over the weekend kata romo gotieno kaka giromo ga to mae gima ne wajumbe nyalo betie piny ma giket gimoro amora kando kendo ne giluongo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha giluongo gi jatend jogo KMPDU giluongo gi magi ne ni to ka tek machalo nade kata ka gitudore to mondo weche mag thieth odhi mbele nikech Victor ing'eyo ni wajumbe gi bende winjo gin gi sirikal gi lakteche temo ok wanyal seyo gi anya nikech en ratiro margi mar dhi ng'anyo lakini onego bed ni wajumbe konyogi nikech wajumbe e jomo yier gi jopiny mondo dhi e od bura ochwal ywak gi koro sani ere ywak ma jopiny ni godo mapek maloyo midhiero momako sekta mar thieth sani gini samoro wajumbe nyalo winjo kochalo mana gimi wacho redio tisome gazet kendo inene TV nyako chopie odi Victor kisebedo makoro itemo ni kidhi hospital tiriembi ni lakteche ogomo tionge omenda midhi godo e private hospital kanye ka kuri biro winjo pek mar gini kora paro ni onge excuse ma wajumbe nyalo miyo wagodo ni gin gi petitions kata gibed mana petitions milion 1 mago nyalo ket tenge mondo mi wang'i ni to ere kaka doctors gi piny owacho nyalo duogo back e negotiating table nikech gimoro amora gigi te nyalo los gi mana gi wach sama piny owacho obolore kendo ringo dhi tenge doctors bende obolore ringo dhi tenge ere kaka gini nyalo bedo resolved ka dhano ok obetie mesa kaka koro wabetie ni makoro ji lore ng'ane imiyo ng'ane gi lwedo achiel tichaki mae koro ji miyore to mayore mano kende e gima nyalo konyo crisis ma wan godo kuom seche erokamano ahinya VJ ing'eni kawuono be kata ka Fred tieko ineno ka kata doctors manobedo hired ndalo Uhuru Kenyatta ndalo COVID mane gin 8,571 be kawuono koro biro Green Park kawuono giwacho ni kano omigi tich ndalo cha nonyisgi ni gibro bedo PPP manyiso ni permanent and pensionable to nyaka ne migi tich ndalo kama orgi counties pod gine contract nyaka sani erokamano wach malita ahinya momako sekta mar thieth Nyakwar Mgajwang' kaka pile iwacho ni onge gima duong' malonge ma odiochieng' manyoro riwruok mano mar WHO osebedo ka oketo kalenda mare ni tarik 7 dwe mano dwe mar 4 higa ka higa piny ngima hingo odiochieng' ma otis ni World Health Day ma iko machiemo ni to gino kenge mage ma pinje ma jokanyo mag WHO osegoyo weche mag bero weche mag thieth ma timore ka piny Kenya ka osebedo ka songo chenro mar UHC ma bende neno ka gima kuom idhi mokerot bunge mar piny Kenya kaka jowete osewacho ni giting' mapek speakers ariyo gite bedo ni koro Senate bende gini koro mulo nikech health and devolved function mondo mi invoke standing orders mag bunge mondo mi giluong bura moro moyiedhi mondo gine kaka nyalo yalo wachni mondo japiny obede kod geno gesani osuptal ok en mana ot moger kende wan kod jochiw thieth e kidienje mopogore opogore kama oting'o bende nyamrerwa wakawo yweyo waduogo Nyakwar Mgajwang' weche pod thoth ka tudi kodwa wach kodwa ni to in iparo nade kete mana ka Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Tinda tikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno wengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisi. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa ani mambi nochote bumusani onomu yakombwa nani mambi ndi nochote byamate anenenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisi, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Mana kamano nyakwara mgajwang, mana kaka katiba mar piny Kenya wacho ni ji nyaka bed ka sumo paro e konde mopogore opogore. Ma momiyo kaka chenro ni mar kaka wanene in be wami thuolo mar wacho kodwa ni to gin weche mag mai paro ahinya to ne agenda mokwongo mane wayalo mar chal mar sekta mar thieth maneno ka gima koruombore piny e pacho ka nyakwara mgajwang. An kod ote buora ka ma jopiny oseoro ka Abdalla mar Katito sirikand Kenya onone wach dakteche jopiny inyore ndi moro ka bende wacho ni e chieng' ma president gi leadership mar Kenya biro kawo gima ne president ma Tanzania the late Magufuli ne timo mar dhi thiedhe public hospitals e ka jo Kenya ka biro bedo gi reality ni to chal mar thieth chalo nade. Governors mekwa kokalo kuom COG bende poko loso maber ahinya wach mar Dr. Strike ni neno ka gima gin bende giero kaka weche koro ringo koso nango. Nyinge en Dalmas Odhiambo, ero kamana ahinya makaji mo paki Yesu ahinya mokwongo mosa ahinya ne jadolo ma bende wito wuon gi ma Fred Governor wacho kachiel konyara wila manyesha ni giliel pod gi pak ne Obado dobeni en Obado sirikal ma part 2 koso nango. To kata kamani wacho na kanyo ni weche mag thieth gi ngima oganda gin weche mochuno ma sirikal onego beni koro kete maino mare. Moro kaende wacho ni joma ne draft katiba mar piny Kenya no paro nango mondo migi devolve health nikech neno ka gima gini obago jite national government kod county governments. Victor
ka ng'ato tho nikech doctor strike idonjo ne ng'a sirikal koso dakteche penjo mangima mokalo ng'ato kotho tidonjo ne ng'a sirikal koso dakteche mang'anyo. Okay, Duncan wuod Kanyaluo Mboga en owacho ni omor ahinya gi chenro ma bende osebedo ka fuono kendo kolo miyo japiny bedo kod ng'eyo weche mopondo ahinya to gin weche ma chando japiny. Erokamano maduong' ahinya. Victor Donge Kot nowacho ni strike mar doctors ni en illegal. How come ni jogi dhi nyime kod ng'anyo margi? Oyawre vije blames pod ni kuom parliament poni kuom parliament dabe ni en wach housing levy the special sitting oseluong and Deno from Kisumu. Erokamano Deno kan Kisumu. Wach mangima in bende asante sana. Kanyakla kod joma ogoro ote weche muwacho gin weche man gi teko kendo weche mangima mokalo. Erokamano nya bende Byron Ogutu ngisa kanyo ni makaji moyawre Mbosna Governor Fred Kachiel Konyawre yule kod Ken Muga amora ahinya kaka uwacho weche mamulo ngima Uganda. Nyoane od thieth moro yo county ma Homabay koni nyano ka dakteche moko kuom gi onge tich ji chandore koni kabisa. Governors mekwa kokalo kuom COG one kaka nyalo dio President William Ruto mondo migi chope winjiro kod lakteche mondo gini kik dhi nyime alanda nikech ni ponono kodhi alanda to jopiny dhi nyime kod hinyore. Victor Oyawre Mombasa koni pinyuru maber mokalo kod chwe kako to sani makoro kod chwe kama to kipindipindi nyalo biro to doctors bende koro ni onge ute mag thieth clinical officers gi lab technicians bende koro bogo dhi ng'anyo weche mag thieth mar piny Kenya ka neno ka gima otamo wang' ji ng'eyo. Jotelo nigi thuolo mar dhi oko mar piny Kenya kata mane aonda moro maduno mogogi to wan ganda wala wan gi chandruok mapek ahinya. Konyouru jo media une joma wan go gi geno nikech do kata judiciary tinde chal gima national government noseso fuko gi chon. Victor marango miyo intern doctors no kuno 2.4 million pesa ne nyalo dok e treasury kendo gikaw matin ma sirikal ochiwo no mondo megi konya sirikal chieng'no par gi kendo. Okay, dak wuoye wach mar Babu Owino gi petition manyocha ondiko ne clerk mar National Assembly mar temo thicho oko minister mar thieth koso magi te gin mana hotea koso nang'o upare nade jowete? Babu Owino ndiko ne clerk mar National Assembly hapa ni gima japiny onego ng'e niya mane chako ma process ma thicho oko CS ma health na kumisha kineno standing mar parliament kata communication manosebedo speaker mokwongo sani Attorney General Justin Muturi nitiere kaka noketo migawo ma ka ng'ato dwa kelo impeachment motion to luwo koro gima Babu timono to ber nikech ondiko ne clerk mar ariyo koro bro draft mondo wach reason momiyo odwa timo ang'owa odwa golo CS kotieko kagi se approve nyaka koro yud signatures a third mar members chigni miario gi predegade no a third okay. and one something mondo mi oyud support mar jowetene mondo motion otimang'owa obi through koro mane maka koro speaker osepuodho koko bro biro e floor of the house koro kokele floor of the house eko koro bro dwaro 2/3 ma 230 no mondo mikoro githiche oko koro ndiyo en process mochako but en process matimang'owa mabor nyako lu tieng'ne go ma be waneni to signatures moyudo mag wajumbe gi gin wajumbe mage nikech nyako yud signature no mane makoro bro tero goni wajumbe makama ochung' koda e wach mar thicho oko CS na kumisha wach Babu ber mana kaka Nyarawila kete lakini ok nyal konyo wasani nikech process mar golo oko CS na kumisha en a lengthy process mana kaka Nyarawila wacheno sama pod Pore mana kare okay nikech odoko baba mar jite kata mana ari gi jino wacho ne mano baba wa kaneno mabe en baba mar jite kamano Victor gir Babu no process mar Babu ber to gima miyo ok walose nikech en pod ochalo ng'ama tuomo pinam gagwata e process ma wantiere odwa duono nam gagwata en gile ni chieng' moro nam no duono kogiko kinyi to tumba gima miyo wawacho no ber to en gimo pechle en ni crisis mantiere ni wadwaro gima number 1 ikuongo iluongo ni short term solution manyalo kuong solve crisis mondo doctors odogi osiptal nikech sama gini dwa kawo dweche 3-4 kapok ogol na kuminja ne to bende ong'e ni na kuminja bende ne ok oyierore kanyo
nitiere ng'ama okete kanyo to ng'ama nyo okete cha nowacho ni ok wabi chulo can't pay won't pay. Koro mano tok nyal konyo. Mar ariyo en ni ok ochuno kine babu ema wuoye gini babu Owino to nitiere minority leader nitiere majority leader. Parliament nigi leadership mare. Mae momiyo wacho ni kae kama koro parliament nyaka chiwe leadership. Makoro ok obed gir machalo gir ODM ke sama jotuo lakteche gi ok ogomo mana ODM stronghold kende. Lakteche ogome Kenya mangima. Koro mae sama koro dwaro ni jotelo mantiere parliament ne chiwo gimiluongo ni leadership. Ma koro bedo gima bipartisan. Koro mae obedo gima omulo gi netech kata kaka joma ntiere Masawa gi joma ntiere Kadhonam Chumbi kaka jotuo makuno tho gi kaka lakteche ok ti kono e kaka bende ok gitie gwenge mamoko. Koro mae gima watemo wacho ne japiny kata jawinjo no ni gini oingo babu ber gi paro mokelo lakini mae gima parliament gi leadership mare nyaka koro ne duogi mondo mi gikony piny owacho gi lakteche. Ok wawach ni gin gi solution mak mana ni sama gidi bet gini sama koro gikelo twak makama e od bura to gichalo jok makoro kelo solution. Tiende ni koro gipenjo piny owacho ni to kama e budget ma un godo dipo ni omenda moywago to omenda mantiere kisani wan e budget making process ne ginyalo nyiso gi nekech kata mana budget making process no podhi mbele. Ere kaka inyalo ng'i ni gikawo gimoro mantiere ong'weny komachielo kata kamana mar chai mar State House cha to kata kamana e fuel mar wajumbe cha ong'wenyi gimachielo kono oduogo koni mondo miyo konye lakteche nekech ywak mar lakteche en gima ok gichako sani. To mana kaka wawacho cha ok inyal laktar ok en diel mang'ichun gi po ni jatuo koro entiere koro duogo. Onyalo bet kanyo to samoro services monego beno miyo jatuo cha ok en up to standard manyalo konyo jotuo. Erokamano. Chal ka gima CBA gi gima ujo return to work formula gi. Gineno ka gima gin useless. Obieje mana kimako kanyo aparo ni impeachment motion gimomiyo aparo ni en timely nikech ka en gima nyalo yudore gi tiende modhi e floor of the house kata ka debed mana ni ok githicho oko na humicha to bro miyo wajumbe nafasi mondo ng'ato ka ng'ato timang'owa uwo manyiso ni ng'ato ka ng'ato mondo chiw a vote of no confidence on Nahumisha. Koro en be kama entiere ni ng'eni koseng'e ni motion obiro manitiere bunge to be miye pressure moro manche koro no wuoye e kar liel kia kuonde mage kogo kore ka be bro dok e chien nikech king'iyo chik ni onge CS mabunge osegolo lakini nitiere kaka gisechopo machiegni miyudo ka koro ji wuoye wigi gi timbegi gi kaka gi run ministry koro mano be nyalo pile pressure kuom Nahumisha mondo nena dieri kae wajunge be koro mean business ka watim nang'o to kadhi mbele to wach mar CBA ng'eni king'iyo chik mar Kenya aparo ni achiel kuom gik mane jo Kenya oyudo maber ahinya en wach mar CBA to pile wasewacho ka ni sirikal manodonjo from 2013 kadhi mbele mar Uhuru Kenyatta kendo sani William Ruto kantiere gima ne gimongo ne civil societies ting'eni civil societies emosebet ka pile pressure kuom sirikal mondo mi CBAs manitiere obed fulfilled koro ido ka sani sirikal kok dwa timo gimoro to ringo dhi e doho mondo mi jodoho oket full stop kuom jok matema ng'owa dwaro wach ma CBA emomiyo king'iyo CBAs manitiere te chal ka gima gin mana gik manie kalatas mondiko to winjru ni kama e kaka gibro bedo implemented then wacho ni return to work formula wasewinjore kusedo kendo mana chieng' machielo kendo kakoro ujok mwacho ni waserito makoro waol kendo tima ng'owa ung'anyo nikech ng'anyo to yie ang'owa e katiba but kakoro ng'iyo CBAs ge kata sani king'iyo mag organizations mang'eny bo yudo ka CBA nitie to kaka ne giwinjore no ok obedo implement nikech mar jopuonj bende biro ka biro moch mbele ka mar jopuonj be nitie akelo misori brother nyose bwogo ing'eni ne wawuoyo mana kuom lakteche bworiwruok mar KMPDU yes to ng'eni sani koro muomo nikech jochiw thieth mamoko machalo clinical officers ing'eni king'iyo kata mana osiptendewa makor gweng' ka ibiro fwenyo ni kupogore gi laktar samoro achiel ma ochung' ne osiptal nitie ji mamoko matiyo tije mathoth e iye kanyo mamoko kuom gi bende nitie gi lony moro ma samoro ginyalo timo go tich ma samoro laktar ne nyalo timo to samoro laktar onge sama ne ng'anyo mar lakteche ni ochakore to ne pod wan gi geno ni nikech nas pod nitie jachiw thieth machalo clinical officer no nitie
ng'ama tiye lab manyalo pimo tuo pod nitie onyalo pimi tidhi wuok idhi ng'iewo yath samoro e duka kaponi ne en nyalo mari. Koro jogi teka ni e ng'anyo keche riwruok mare joma tiye lab binche ni winjo kowacho ni koro gin bende nitie winjruok margi moko kete tim gidhi e ng'anyo. Clinical officers ma osebedo ka timo achiel adek e iye kanyo be ng'anyo cho nitie. Koro ng'iso ni osiptal odong' duk ma ng'ama samoro odong' kanyo en samoro joma keto arita ma kanyo samoro e rangach kacha emang ne ng'ise ni isechopo ajo laktar onge dogi. Koro mano jatich ma samoro dibed nodong' e osiptal. Koro apani sirikal be japiny nyalo penje ni to ang'o momiyo e sekta mar thieth ka ji koro ramo goma te. Dibed ni samoro joge maricho koso un murach kech dibed ni samoro lakteche kende mogomo kata emo ng'anyo tich to jowetega moko to be ni mane tich ne nyalo wacho ni samoro magi joma nigi ich lach ma samoro dwaro mana margi kendgi. To nyisi ni nitiere rem kamoro e migawo mar thieth nikech ok nyal bedo ni riwruogego te koro ramo ni koro gidhi e ng'anyo gi duto. Kech ing'eyo kata mana joma chiwo thieth e lony ma osebedo ka konyo osiptende machalo Kenyatta gini miluongo ni ma osebedo ka miluongo ni consultants. Nitie ka gin bende ne gi ng'anyo tich ka giwacho ni koro nyaka gichung' kanyakla gi lakteche mamoko. Matiende ni ging'eyo ni to en ang'o machendo e sekta no. Koro nyaka giluok i sekta no nikech onge yo madibed ni sekta mangima e ji oramo ni ng'anya kaponi nitiere onge pek moro manitie iye kanyo ma samoro japiny ok ng'isi ayanga. Koro Victor, aparo ni gima Ken wacho no e gima owinjore to duoko wa e kama wachake godo ni tuo ma wan godo sani ok en mana ng'anyo mar lakteche but sekta mar kata sekta mar thieth nigi tuo nikech Ken wache maber ni ICU nikech Ken kaka winjo Ken wache maber ni ok lakteche kende, ok lab technicians kende, ok clinical officers kende, ok nurses kende. Ma nyisi ni sekta ni te nigi tuo maparo ni en kinde makoro nyaka wabedie gi mbaka ma national. Makoro jok mantiere sekta gi te kuting'o nyaka county government nikech ineno ka governors joywagi bath ng'utgi e wach ng'anyo ni ok gichomo jok tir. Gima miyo ok gichomo jok tir gileng'o gi bath ng'utgi kama ok gidonje bugo tir en ni gin bende gin gi weche gi moko gi national government ma gineno ni government kaka Nyarailo wache jotemo mayo gi omenda moko ka gitemo suoto umgi e weche mag health gi ahinya e functions manobedo devolved. Kora paro ni en kinde ma banka wasetieko wacha gomoni to nego bed ni piny Kenya e sectors mopogore koting'o jod bura, oting'o civil society, oting'o doctors gi, oting'o piny wako nyaka governors nyaka koro wadugu wabedi e piny nikech maning'i ni pod ok wamulo tuo mantiere ka KEMSA kocha gi kuo mantiere gi kaka yedhe ok chopi osiptende nikech dakteche biro dok to yedhe bende onge. Erokamano nya makama kanya koro ngojwang wach mathieth ni en wach ma bende tut kendo en gi thuoke mopogore jo manye winjo wako kalo kuom Ramogi FM waseduogo kendo bang' weche manyien adimba lak sadek mano mar okinyi makawuono nyakoro ngajwang mi aparo ndalo moko ne sirikal mar barwa bar ne wan gi national conversation maduong ni a Kenya we want Kenya mwadwaro do bed ni ma en opara mondo ko bed ni koro waluwo mar gomba kuma to ere kaka dangwa res sector mar thieth makone ni rubore piny kalu rekod kaka jiwetewa owacho Boz Wuodo Remo winjo kan Nairobi ka Victor government should make a shift move to call doctors on the table so that they can iron out their grievances so that doctors can go back and help patients back in the hospitals. People are dying. Late kendo late nde Nyasaye ng'e ni biro kelo rieko ne telo mar piny Kenya ka jitende kidienje mopogore mar konyo tieko midhiero ma sani koro mako e sekta mar thieth. Mopogore kod mano nyakoro ngajwang koth chwe maber kendo joluo wacho ni koth e wuon chiemo. Yamo kono sekomo chamo sechopo nyaka chong jomoko doyo kata kamano nikech bagni manyo obedo jomoko koreka komo gi esane piny owacho kokalo kuom chenro mare mar chiwo mbolea manengo ne ogonyore osebedo kadhi nyime kod tayo chenro makamano makmana handbrake moro nyo ywaka bang' fwenyore nitie kit mbolea mamoko ma itiyogo micho gi sirikal achiel ma en bandia. Winje nena kaka mokuom jotelo no loso e wachni bang' ka mbolea moro ma bandia nyo maki e county ma Bungoma. Unyalo paro jata tije kada MD mar KEBS ande bende ochopo nyim komiti mar pure bunge mar piny Kenya mane oyango kit mbolea mamoko mane giwacho ni ne ok ochopo rang'iny mowinjore. En mbaka ma osebedo ka loko kore kinde ka kinde. Mokwongo winje na kaka weche no bedo nyakwara Ramogi. Mbolea ambayo tunaiona si ya kawaida. Mumejionea gunia limefunguliwa
magunia, mbolea iliyomo ina unyevunyevu. Na jinsi mbolea hii ilivyofika katika maeneo ya Bungoma, magari yakaegezwa kule katika mafuta ya Ola na yakaanza kuchukuliwa polepole kuletwa katika ofisi za CDF. Shida ilikuwa gani? Trailer lote kwenda pale CDF kushukisha bogi lote na wao kuendelea na safari. Mimi nimekuja hapa, nimejionea magunia, nimeona yale yaliyo ndani. Ni kuomba serikali, KEBS, KEFIS na serikali ya county kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. The issue of the reported fake fertilizer is a small issue because the quantity involved is negligible. You know, in an exam, 70% is A. So we have imported over 4 million bags of fertilizer. So only 50,000, we got a crooked supplier. In every society there are deviants. Hata kwa makanisa, out of 100 churches, you'll get one pastor who is a crook. You cannot condemn the entire Church of Christ because of one pastor. You deal with that one pastor. So out of the many suppliers who are given, only one, with only 50,000 bags, brought something that is not acceptable. We are not saying it is right, it is very wrong, it's unacceptable. And our security and investigative agencies have swung into action. And people will go to court. But those 50,000 bags cannot interfere with our food security because the percentage is little. We'll be more careful, we'll be more vigilant in future. So it's a small matter, but however small, it is bad. We condemn it in the strongest terms possible, and we ask traders and business people to be patriotic. In the first few weeks, complaints of fake fertilizer being circulated in some parts of the country have dominated our conversations around the economy. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program, NFSP, which is aimed at increasing agricultural production and productivity. I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. The product is only being distributed through the board's depots by 51 Capital Limited and is not part of the GOK subsidized fertilizer. You can use a government facility like even Postal Corporation of Kenya to sell, to distribute courier services. But it is an agency like you contract, but it's not NCPB itself. So there's the same case here with Capital Kenya Limited, 51 Capital Kenya Limited. On the samples from the fake supplies have proved that supplies were not necessarily amongst those supplied under the subsidy program through the National Cereals and Produce. Weche teka nyakwa Mugajwang, sirikal wacho weche ariyo mokikore. Japiny oyie kod wach mar ng'a. Jasiasa, Senator ma Bungoma County, mabende wacho ni en owuon oneno gi wang'e. Ang'eni jolony weche mag science bende biro wacho ni be inyalo fwenyo gima bandia mana kineno gi wang'e ahinya to mbolea koso nang'o. Kumachielo jadieri makende, wuoyi gi dichuo mawacho adieri makende Kenya kama iluongo ni jalup jatend piny Kenya Rigiji, wacho ni kata mana kanisa nyaka bed kod kundi mamoko kata tama mamoko. Ken wachne ka jawache lo sirikal wacho mopogore, Deputy President wacho mopogore, Minister mar pur no wacho mopogore, ne gin mana jo siasa mag opposition ema okeo propaganda kuom jopiny. Jagoro mongirore migawo mar pur wache mopogore mondiko nyaka barua ko wacho ni kik uchiw kido mar mbolea molos kod kambi moro mane sirikal nomiyo rak mar kiro mbolea man nengone ogonyore. Japur ni kanye? Apa ni japur okawo keti iwacho ni ring kama keno kinde mane ji gore lweny mar amencha. Ni kawiti lutie iye kacha cha to koro kindi gi teko mari. Nikech iterowa
Ochalo nyange moro ma waluororego. Waluorore gi nyange moro ma samoro wuok nyalo biro bede matek. Ing'ene duoka chien ni samoro ywak mosebedo kwa ywago bang' keyo ma higa ka higa ni keyo no dok piny, samoro ng'ato tiyo gi mbolea andalo mang'eny kata kwa puro dala kuche do ka samoro tiyo gi mbolea mathoth to chamo wang'. Kara wasebedo ka wathiedho adhola mok changi nikech kwa dok chien kuma ne gino chakore godo, kuma ne ochak golo dok e it jopiny gi it sirikal. Inyalo paro kane kweth mar jafwambo Alan Namu kod Lange ne gichako timo nonro higa mag 2022 kendo ma ne gidhi gifwenyo ni kare ne nitiere koda ka mwandu miluongo datomite mane iolo ei gundni kendo iuse ne jopiny ka achiel kuom yore ma ing'iyo ni ne nyalo biro hinyo jopiny ahinya king'iyo ni sirikal nyalo biro gi chenro mar keyo mbolea mane go yweyo ne jopur. Kora chudhe no ringo modonje mochako keyo mbolea mabandiani. To keto wakamoro ni dibed ni ng'ama wacha dieri nikech king'iyo nonro mane Alan Namu kod Lange jofwambo notimo, KEBS gin giwegi noyie koda bedo ni mbolea mane otimne nonro e kinde no ne ok ni kare. Kendo king'iyo sani bang' ywaruok maka gi kacha mosedadhogi sirikal gikone duogo chako wacho ni adieri ni nitie mbolea ma ok ni kare. Mbolea ma iwinjo ni ok ni kare ni gin mbolea ma jopiny osebedo ka tiyo ga ahinya e pur. Mancha ne ogo marafuku mar NPK 102610 ni gin gik ma jopiny osebedo ka tiyo kuom thuolo malach. Jopiny osebedo ka tiyo gi kidi, gitiyo gi mbulu buslo mag diek kod rombe, moko nitie matiyo mana gi lowo, moko nitie ma samoro ketnegi mwandu moro mowuok e bulo ma dibed ni nyalo wang'o kata puodho ma samoro kipuro wang'ni to kichak ipur kendo higni mamoko. Koro japiny osebedo ka ni kama tek to joma nitiere kod ting' ok osekawo ting' margi. KEBS nigi ting' mar mondo mi gitim nonro ne mwandu gi duto kapod ok okegi ne jopiny. Gin giwegi dibed ni samoro ne nyawo moro nitie korka korgi kata samoro ng'ama owinjore bed ni chwalo negi mbolea no mondo mi gipim no ko chwalo negi to nyawo moro nyaka bed ni wuok e bad sirikal moro. To penjo man duong' manitiere kata kiwe kaka sirikal wuoyo kaka Isaac Mwaura gini wuoyo en ni nyaka sani ng'a moriere ma osemaki nikech ma yot mondo mi ikaw winjruok mikete kid NCPB kod kambi moro ma kambi chakel mwandu mare maketi ka NCPB kaka store ma kod itiyo godo to ka achiel kod chwalo mwandu makamano ne jopur. Nitiere ndikruok mobedo, nitie oboke manitie manyiso ni Victor Juma mane okelo mwandu ne ka mondo usne kata mondo mi kene ne jopur. Ang'o miyo ka ifwenya ni Victor Juma mane okelo mwandu ni mondo make mondo kaw okang' mar chik pod en gima pod yware maka gi kacha. EACC to kod bad miga mochung' ne chenro mag okwach kich kaachiel kod nonro makamago owinjore bende duoko wa ni tang'o me nyaka sani pod ok waneno gimotegno malich nikech wachni osebedo ka nitiere ng'ama omaki motegno malich. Dibed ni samoro nitie ng'ato ma ni kod pek kata mbi moro e sirikal manie tok gigi kata nitiere chudhe moko momakore motegno manie tok gigi makoro joma aneno kitemo ketnwa nyime ka gin joma samoro onge kata mana ketho. Dibed ni nitiere ng'at moro mantiere kod teko mathoth mokadho ma en wach fertilizer ni ong'eye maber moloyo kaka wapare. Mano en wach machielo. Sirikal nochiwo singo ni dwaro mare maduong' en neno ni Kenya nyuolo chiembe mondo kik wabed kwa omo chiembe kowuok e pinje maoko. King'iyo kata mancha ne Ruto, jatend piny William Ruto sidho mise mowinjore bed ni Kenya tiyo godo katemo gowo e singo mane ochiw mondo mi Kenya chop kachop higa mag 2030. Achiel kuom mano miyo pek en ni Kenya nyuol chiemo kokalo kuom chenro mag pur. To king'iyo ni sani wantiere kod mbolea mosebedo ka tiyo e Kenya ka mabandia to nyisi ni wawang'ore lweto wawegi. Lwedo achiel monego bed ni pidho wane ma wachako wang'o. To ma sirikal pod ichak iluwo ni seyo sirikal achiel onogo. Nikech kiwacho ni winjore bed ni japur yudo duoko makare mar keyo bang' pur. Tisemiye mbolea manengo ne oyweyo
to kose kawe ka nengo ne yueyo kamano to karo chako fwenyo ni mbolea ni kata nong'eyo ma nengo ne tek nikech ma nengo ne yueyo nochako chopo ne ka en marach. Ken kitene gi kanyo ing'e ni achiel kuom injili ma sirikal mar Kenya Kwanza josebedo ka yalo en kinde mancha ngima pek ahinya. Gimancha ni yale eliel kamoro amora mi yale en mbolea. Nyocha ne nwakelo mbolea. Gimoro amora mancha ne ka ng'ato chung to wacho en wach mbolea. Paro ni jatend piny kochung to mana wach mbolea ni mowuoye. Mawaziri kochung to wach mbolea ni magiwuoye. Koro awi marach ni mbolea ni putho diogo ochuoyo. Ing'eni kendo kama Fred keteno injili mar mbolea kendo ne jopiny omorgo nikech ing'eni king'iyo ni puothe wang'eny gi ne ji osepuro mopuro ma samoro teko gi nodok chien. To kane sirikal yale to ne en injili mamit winjo nikech koro kanye ma chuny japiny ne nitie, kanye ma koro geno nitie nikech ka thuolo mag tije onge tiwacho ni kare ji odoge pur mondo mi yuto mar ji obed ka nitiere ma jopiny nyalo tayogo chendo mage maka gi kacha. Kenya dwaro ma ok tin tan 650. Tipani kaponi ni nyalo chiw mbolea makare maonge kod mibadhi e iye, maonge kod rach moro e iye makegi e konde Kenya duto. Ok apani wanyaka bedo gi midhiero makoro sani mar joma deji nikech samoro yuto margi onge gima de gicham onge. To koro ka dieri obedo e sirikal ma jatend piny nyisowa gimoriere machal gi ma jalupne wacho, machal gi gima jachiw wacho, machal gi ma jatend migawo wacho, to wanyalo bedo kama ber ni waseyie ni mbolea nitiere to entiere mbolea marach, ng'ane ema notere e chiro, ng'ane osemaki osekaw ne okang' to koro watimo gima kama. Mano nyalo bedo gima ber. To un jopur ma osetiyo kode ma samoro useyudo hinyruok, wachulo unang'o nikech chudo be nyaka bedi ka ni ng'ama oseyudo hasara tichule nikech gino itimo kowuok kuom ka in owuon ma kaka sirikal mowinjore bed ni ne chiwo ne arita. Made bed ni nokisingo ne to samoro ne kawo yo machielo mar manyo kata mbolea mar dhok to ole puothe. To koro owinjore bed ni koro sirikal kawo ting' nikech sirikal ema gigi ne ikeyo kokalo kuom apise maggi. Kata obedo ni giwacho ni nitie oraf moko mane obedo e kinde kembe mag ji giwegi to kod adero maduong' mar sirikal mar NCPB. Gima duong' ni gigi ne kalo e apise mag sirikal. Erokamano Nyarewila. Wan kama tek ahinya weche kikore ka japur medo bedo confused kendo chal ka gima kore luoro kode gi nyange. Iluongo ni vicious circle. VOJ ingeni wacho mar mbolea ni ok en gima ochako sani. Mokuongo Nyarewila man rasio chiwo cha be en achiel kuom kose macha no setigo higa mokalo. Mate chapa ni no setigo nikech mar Russia cha ingeno tigo ndalo uru. Nyalo paro. Bas gi sirikal mar William Ruto ni be kadonjo chakruok mare. Ingeni wach mar mbolea ni aparo ni en tuo aja Kenya nitieko. Nikech king'iyo historia mar Kenya, wach mar mbolea ni nochakre ndalo mane Kibaki nen finance minister in the 70s 1975 pod wachulogo nyaka sani. Ngi contract mane Kibaki osign 1975 gi kambi mani luongo ni Kenreb American company mane billion achiel. Kane company no kano se sign contract mani wacho ni koro wagero factory Kenya ka kendo produce mbolea Kenya ka mwatimo nyaka export kambi collapse to Kenya government emano guarantee. 2013 ne wachako chulo gowino ne en 1 billion ne wachako chule 30 years later 2.4 billion. Interest no akru mang'eny mano pod wan go. Kibaki koro donje loch. Kodonje loch en be obedo gi scandal mar mbolea subsidy. Inyalo paro ndalo Kibaki. Aya Uhuru bocha kodonjo. Ndalo Uhuru kendo pe wachako bedo gi wach mar mbolea ni manineno ka kiunjuri oriembe tich maka ok ong'e ni timang'owa ni tije rumo kaka CS mar agriculture. Uhuru no yawo factory moro mar mbolea mane gero. No chungo mar Morocco. Mabe no kelo nwa shida jo Morocco gi Shahrawi. Wach mar factory manonego beni yaw Eldoret mane ni gi sign bas bang'e odogo timang'owa odogo tamre kane mibadhi nitiere mane nitiere kinde kanye. Bas koro wan gi sirikand William Ruto. Mar William Ruto to koro wuok ang'aya
wach mar fake fertilizer ni nikech ni neno ka wach ni nochako ng'ama nowuoyo mokwongo ne en CS mar agriculture Linturi mowacho ni we are a responsible government ma onge mbolea mwanyalo miyo jopiny mbolea motimo ang'owa marach tok wachne no KEBS owuok mowacho ni ooyo wamako bags 5,000 gi wiye ma wayudo ka fake ma wasendiko wasechiwo karatese gi gimoro amora ne ODPP mondo jotim ang'owa omaki mane giyudo kodhie NCPB kata sani pok waneno ng'ama otere court be pok owinjo ng'ama timo ang'owa mano omaki doni nyoro nyentere ripode moko mano wacho ni jomoko ma jo KEBS manyo omaki mano omaki to pok waneno winja bas to kane gik tarik 27 dwe mokadho tineno ka PS mar agriculture wacho ni kambi moro iluongo ni Ken koro ing'e ni sani to ginyisowa ni Ken to ne giwacho ni Ken Chemicals wadhi kaka jofwambo manyo Kipruto Rono nondiko statement ne tarik 20 dwe mokadho mowacho ni Ken Chemicals e kambi mane giyudo kachiwo fake fertilizer ni kaka jofwambo ne wadhi manyo e migawo mar sirikal ni to Ken Chemicals ni kanye wayudo ka onge Ken Chemicals kampuni manitiere en Kel Chemicals manithika town mar Wainde mosebet kanyo chakre 1975 mo kata ni mbolea kende gitimo nyaka water distillation gitimo gik mang'eny kambini koro na neno ka barua manowuok mar ministry kendo mar agriculture tarik 5 dweni koro no rekebisha koro giluonge ni Kel Chemicals manyiso ni koka ne gidhi manyiso ni kata mane gichungo chane gichungo kambi maonge koro sane ka koro giduogo gichungo kambi maging'eyo koro king'iyo wuoyo gi te mag sirikal tineno ka nitiere weche mok wachnwa ne giwacho ni wajumbe mag opposition ema wuondo jo Kenya ne giwacho ni jopur oyudo mbolea maber kaka jofwambo ne wadhi Baringo dong no mak bags Baringo wadhi Wasingishu no mak bags Wasingishu sani ni neno ka Bungoma bene giyudo bags 120 ma osipidio confirm ni no chopo mar mbolea motimo ang'owa ma fake kidhi Central kuma be jopur nitiere miwinjo ka Rigathi Gachagua wacho ni mana matin kende 50% jopur makono boyudo mbolea ma fake ni to kae to sirikal pod wacho nang'owa ni onge mbolea motimo ang'owa ma fake korido gi penjri niya KEBS nyichentie kanye aya distributor ma en NCPB ne timo ang'o nikech samidhi uso ne japur mbolea ma japur duog mawacho ni mbolea ma yudo ni fake ten nyaka gi receipt to waneno ka onge gima timo ang'owa gima timore to sirikal nincho wacho na chiel kuom singro magen godo gi jo Kenya en food security to food security ni protime nade miyo jopur mbolea manyalo miyo yuto magiyudo dhi malo sani en sama koth chwe kendo jipuro to ng'ata ma japur miwuoyo godo nyisi ni mbolea moyudo en fake nyocha neno kata mheshimiwa Peter Kaluma nondiko moketo nyaka receipt ko wacho ni kata en odhi onyiewo mbolea moyudo ka mbolea neno fake korido gi penjri ni sirikal wuoyo kama kendo giwacho ni gik manitiere ber ministry ncho wacho ni wan ne wakaw fertilizer te manyocho sedonjo bags madhi 7 million to giwacho ni wang'iyo te wayudo kaber koro sirikal to wacho ni ber to koni japur matiyo kode to wacho nang'owa ni rach kendo moko ni neno ka wacho ni giyudo mana kite mag flospa miuso negi no koro kanye ma wantiere koro sirikal dwa konyo jo Kenya koso onge sirikal bade lach ka dieri nitiere jok manche nie scandal ni sani no onego beni nyiso ka en jo KEBS pile ginyiso waga magi yor nyaka nying nyaka picha magi wacho ni magi jo mwamako kendo gidhi e court sama kama sani wacho nitie jo momake wake kata kiterogi e doho wakeni gin jadi momak go position gi enang'o tang'o mane gitimo koro ng'ama wuondo wa en sirikal en japur koso na nikech jo molony kaka jo KEBS osewacho na dieri nitiere kae gimarach
jo NCPB bose wacho ni gine mane wauso nitiere jo pur moseywa japur matiyo kode osewacho koro kata kigolo jo siasa oko to nitiere kama adieri nitie kata wan jo fwambo no osenyiswa ni wambe watimo ang'o wariambo. Weche pek kaendi ang'eni koro agronomist mawinjowa independent agronomist wan nyaka government chemist wan nyaka gi KEBS NCPB ka bende wantiere kod jomochung' ne weche mag standards wan kama tek ahinya. Victor ok adwa no gima jowete ga osewacho nikech gini dugo yiengore kamoro achiel. Kik wi wil ni higa mokalo dwe mar 11 President William Ruto ne approve supplementary budget omenda maromo bilion 8.25. Koro kanye kama gini chakore godo bilion 8 mano mane obedo approved ne wach mar subsidized fertilizer. To waduto wayie ni paro manyocha piny owacho ni godo mar duoko ne jopur pek kata nengo pur ncha kuom kelo mbolea ne en paro maber Victor. Nikech ing'eyo ni kanyo indala kaka koro ncha ne andala kaka ncha wandala e gweng'ni. Ing'eyo ni pek mar pur kata gima miyo nengo cham dhi malo en nengo pur. Nikech ka in gi puodho to sama kine chak puro puodho ni michak iyore masamoro machalo gi puothe madala kata ing'eyo ni samoro ipuro gi ruedhi. Sani mondo mi pur dichiel en ka ng'ato biro gi ruedhi moko 4 pur dichiel kende en chiegni Sh2,000. In gi puodho ma samoro itiyo gi Sh10,000. Mano kwa ka average puothe matindo nikech thoth joma winjo ka Luo gin jok man gi puothe matindo. Kaeto ichaki ikawie sani bando kende kata oduma paket achiel cha ne en chiegni 900 1,000 kaluwore gi kama inyiewe. Mani chaki keto in gi puodho ma samoro chaki kawo mana gimoro Sh5,000 ichaki medie mbolea cha ka ichaki medie nengo mbolea. Koro yudo ka paro mancha piny owacho biro godo mar duoko mar subsidized mbolea ne en gima ne miyo jopur fungruok matin. Nikech Victor ng'iyo ni puothe mang'eny nindo ka Luo ok komga nikech nengo mbolea. Mbolea ni yudo ka samoro tamo kata mana dayo moro otamo kata mana miyo moro nikech king'iyo to pek manyo jonyuol ne godo kuom sani manye gitero nyithindo sikul mabende nyithindo oriembi oketie kor kaluwore ni piny owacho ncha nodeko wach mancha wawuoye jumbe 3 mokalo. Ting'iyo ka iyudo ni idhi ng'wenyo pesa mano onego bed ni nyiewo godo mbolea cha idhi chulo godo fees. Koro ka piny owacho no biro gi paro mar ni moe gi subsidized mbolea ni ne en fungruok maduong'. Ncha ne en paro maber kendo aparo ni piny owacho mar William Ruto mana kaka ncha wawacho chien kacha ncha ne gilose maber ne achiel kuom gik momiyo nengo mogo dok piny en ni nekech wach mar subsidized fertilizer ni. To kaka rigi ji wuoye taparo ni dine obed mariek to dinyo umo dhoge. Gachagua do umo dhoge kendo de ok owuoye wach ni kata matin. Ni microphone. Dhoge no kier. Dhoge je biro wacho ni dhoge okier ga. Sina je biro nyisi ni rigi dhoge okier ga kone. Aparo ni mane kitu dhoge masani king'iyo kata mana siasa madhi nyime koka jomoko temo umo dhoge kaluwore gi weche moko manya wacho chien kacha moteno Kenyatta family moko wadwa donje sani to wach mbolea ni to nonego ng'ato dhoge kendo nonego twetu dhoge go tamba kabisa mathung'e makiko wuone kech gimo wacho ni samine no kokiero dhoge malich kama en kendo yawo dhoge te to nitiere japur kendo japiny manyonyiyo mbolea kendo tang'o ni mbolea ni galagala. Tiwinjo ka ng'ama nie sirikal e level marang'iny mar deputy president nyalo wacho ni kata kanisa bende nitiere ng'ur moko ma kata chwaki to ok chiegi. Mano e highest level of responsibility. Dogi samoro wacha plainly ni wawene jolony experts mondo determine whether ni ma en fake fertilizer or substandard or adulterated. Victor, weloso gini kao gini kaka Rigathi Gachagua wache. Rigathi Gachagua owacho kacha maber ni kanisa kaka kanisa ntiere ji maber mang'eny ni mbolea ni thothne ber mak mana achiel ji achiel moke mane nigi gini mai pogore nekech dinyocha mae e gima timore to PS emigao mara pur dinyocha noko ndiko barua ne NCPB mondo chungu mbolea chake dine jopiny to mae
Gimomi neno Victor gini nikech gini mbolea ni gimolong ni lot number. Yes. Gi distribution gine documents kama nyiso ni lot makamagi ema obedo condemned kitergi e chiro. Gima miyo gini bedo malit Victor. Kapod ok obedo ni malit to winje kama. An osebedo malit ya mondo machielo. Winje kama. Penje mondo agombo ingeni Rigathi ok bi luongo koth mondo chako chwe kendo sa kalo mar komo. Mingeni cham kati komo mana juma achiel to ok oti. Kidok luomo cham moluomo ok tim ga maber nyaka nene. Mar ariyo ibiro ka chemical ni kodhi okete to nitie effect ma samoro jolony mag pur biro nyisowa me yudo ka ok wang'eyo ni acidity kata alkalinity level mare ne chalo nade low. Koro kata sirikal chak chiwo mbolea moro maber kech bende ok giwacho ni jok manyoto nyiewo maracha koro dho kawo maber nono. Mane gima onego bene sirikal kuongo take responsibility mokuongo ni joma nokawo maracha koro wamiyo maber ni no. Mano ok gitimo. Itumbi nowacho ni miya receipt mondo aduokno but tumbi en ng'e sirikal. Onge tumbi ok onyal kaka lose kaka onge ng'ama nomiyo receipt kanyo. Nikech en onge portfolio sirikal. Yes. En osiepo to kata kaka wanene ka ok wanyal kata mana lose ng'ama iluongo ni tumbi. Wacho ni en kaka idhi ka nikech mae gima hinyo jopiny Victor. Samineno isekomo Victor, nitiere joma ni chulo manyo komo ni kanyo. Nitiere bando cha, kodi mane nyiewo cha. En ing'eno dhi nono. Sa bendo dhi nono nikech chuno ni to koro idhi yoro kendo ekichaki kom kendo. Koth dhi nekech pur en nitiere gimiluongo ni timing. Samitimo timing tiende ni neno tarik manyo winjo beni kome. Kido ka koro gini osebagi tiende ni jumbe 2-3 osedhi. Magi gik makoro miyo kech biro kayo jopiny. To wacha kaduke kama ne ken yienge Victor. Mae en tuk mibadhi. Gima dhi mbele kaeni. Mae e golden bag moro machielo. Mae aguch mula. Madhi nyime ka. Mae e COVID billionaires moro makoro mato biro fertilizer billionaire. Mbolea billionaires maneni ka. Gima miyo Victor kapok ng'ada. En niya. Gini dinyocha piny owacho kae lake. To de koro nitie joma nie oda ng'ech nyaka samiwinjo wawueni. To gini chalo gima jok manyocha chamo nyodho mombolea ni jodhi omieno godo leo jodito. Koro ing'eni ka gisedhi gikawo remb mbolea ni gimieno godo. Koro ineno ka jogi dwanyore mana kama in. Koro mane momiwinjo ka rigijigi ni wuoye minister wuoye ng'at ka ng'ato nikech minister mar pur emane okuongo wacho ni mbolea ler. Bang'e ochako duogo kowacho nang'o ni nitiere tugo madhi nyime ka. Koro paro Victor gima dhi mbele ka mondo mi mbolea wuok kata mana NCPB mar piny owacho mano obede stored. Ere kama ne intelligence nitiere. Ere kama nyo DCI nitiere. Jogi teg migawo mar obila gi migawo mar rit. Ok nyalo wacho ni ne gikia gima dhi mbele. Mae en tugo mar mibadhi, otugi jopiny, emomiyo jok motimo gini nyaka take responsibility mar dwanyo gima nyocha William Ruto ochako maber mar konyo jopiny. Erokamano, jokanyanam weche thoth kaendi to sabe neno kama wawang'o ka. Ang'eni weche mag siasa bende nyaka wandim ka kaloro koda yiero ma ochan tim mar kor gwenge mag duond buche ariyo UDA kod ODM. Weche mag mbolea John Alan Namu nyocha olieko ne komiti mar pur e bunge mar piny Kenya ni obro nyenyo e lela nying josiasa moko mag ntiere sirikal gi mantiere opposition maneng'e wach ni Nyakwara Mgajwang'. Kaka pile kaka Fred wache dobe ni en gima ema jalama jathum nowacho ni otuk kodwa tumecheswa koso nang'o. Mago te wanaket tenge. To gi sani Nyakwara Mgajwang' weche mag yiero mar kor gwenge mag duond buche mag siasa neno ka gima odhi bedo rapim mapek ne chia mag duond buche ariyo madongo mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha ochuo bura maduong' mar NGC mar party mar UDA eka bang'e jagoro mar gi Cleophas Malala ne ogolo ote mane odieko ni tarik 26 gichano timo yiero mar kor gwenge mar yiero party officials. Gisani thoth officials mag party mar UDA tiyo e yor kojolo. Kumachielo bende ODM kokalo kuom bura mane ochuo e kom kod jatende Central Management Committee bende ne ong'ado wach matimo yiero mar gi tarik 27 mar dwe mar ang'wen higani. Neno kagima dho wagunda okete ni odhi bedo litmus test ne duond buche mag siasa. ODM noteme higni 10 mokalo chien mane depe nogwe mane waneno yawuoyi mabede gidongo makor gidongo men in black. Yes. Kasarani. Ma dhi bedo round 2 koso. Odhi bedo mager. Ing'eni gini DOJ adieri mantiere ni ODM gi UDA ni kama tek kabisa. Iluongo ni iwacho ni gine catch 22. It's going to be a litmus test. Nikech kanyo chineno ODM no choro yiero ni.
UDA be nochoro yiero ne gichoro nang'o. UDA mokwongo ne nitiere nyaka barruok e chama. Mane neno ka jok mane nitiere chama no osechung' mantie kombe mane ji osepogore mamalo. Kapok wadoge mapiny kama gichako gi mapiny ka gidwa test ni to gin nade. Ni neno ka jo Central no dhi moketo ultimatum monyiso William Ruto ni mokwongo nikech king'iyo chama mar UDA katiba margi to wacho ni deputy party leader gin gi ji adi ariyo. To ne giwacho ni nikech Rigathi Gachagua e deputy president nyaka bed ni komno en komb ng'atadi achiel okriwe to nyaka bed ni en mar Rigathi Gachagua. Mar ariyo ne giketo wach ma secretary general masani omak gi Cleophas Malala mane wacho maber ni on acting capacity. Ne giwacho ni komno be nyaka dhi Central. Ma komni giwacho ni nyaka bed mar Didi Nyoro. Kendo kidhi e chairperson be ineno ka be pod ni Mount Kenya East. Cecil Mbarire emokawe acting to gidwa ni ng'ato ene mobed confirm. Line up nitie manosewuok mar Mount Kenya East gi Lower Eastern. Mane gisepogore kaka kombe ni dhi timo ang'owa kombe mamalo gi mapiny. Koro ing'eni sani be nitiere ywaruok kwanza mar UDA ni to nitiere UDA owuon to nitiere Kenya Kwanza Alliance. Maiye ka be ginyiso jo Kenya Kwanza Alliance ni outfits manitiere ka mondo dissolve odonje UDA. Manyiso ni gimbe ka gidonje UDA kata ka gidhi e grassroots ka gimbe gibro dwaro ni mondo gibed gi kombe. Nikech ka dieri an ka dissolve chamana ere ka gimedhi miyo abro donjo kanyo ni an kora wacho ni an manager chama kosamba bro dwaro position mantie. Koro William ncho kosiko ko wacho ni ka biro 2027 UDA biro bedo the party of choice. Manyiso ni ji te nyaka bede umbrella achiel. Ting'eni piny ka matek ing'eni ji ng'iyo ga ni malo kacha gin kombe matin mopogorue. Ndiyo gin kombe matin lakini ka grassroots ka ok strong kionge support e grassroots ka to onge kaka malo kucho idhi mako matek. Emomiyo neno kanche Malala ne di around Kenya ka katimo mass recruitment mar ji UDA. To sani nitiere jok mipro winjo ni planted. Jok mipro yudo ni oyier kanyo mok jo chama but planted nikech nitiere jok mang'iyo kanye malo ka. To gino kopogre gi ODM be mare be elections mar grassroots ni ok dhi beda elections ayanga. Mae bro bedo even worse nikech sani koro nitiere weche ariyo. Nitie succession politics. Nitiere be ng'iyo ni to grassroots nini bro bedo strong nikech ka dhi bed ni migosi Raila Odinga oyudo kom maduong' mar AU Commission chacha. To manyiso ni ka di bed ni e equation ma 2027 obro bet ka onge. To jowa mosiko ni baba ting'o bada malo. Bro nyaka koro gidhi mondo gigore piny ka. Omiyo grassroots ni e kama ma di bedo foundation margi. Jok mikelo e mabro support malo kachacha. Koro bro yudo ka grassroots ni e ma di bede matek. Moingo yiero ma onewa wacho mamalo manineno mar Kasarani 10 years ago. Erokamano. Nyakoro Gajuang wabro gonyo joma winjowa kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM kalure koda ote ma wan go ka otendo kod chenro mar pith gi pur moikelwa kod Fred Janam watimo mos kendo kwa ng'uono kata kamano ka nyalo yudo thuolo mar neno wa achiel kachiel Ramogi TV to in kare nikech mbaka ni nyaka watieke ka achiel kod bende YouTube gi Facebook live watimo mos makende wakwa ng'uono wan gigeno ikara mana juma mabiro wanatim mabere moloyo kaka watime kawuono ni to ng'uon mana kodwa Ken en kinde mar loso kata ketho riwo kata pogo ne dun bucha riyo madongo ge mane mitne ni anya to UDA ngene ma dhi bedo rapim ne gi ahinya nikech ngene UDA mosebedo kaido tonge mabitho mara onge demokrasia mara un mana violent party apani UDA ne kama tek nikech ngene UDA sani no bedo kanyako milaro nikech ne ene serikal koro ji dwaro lemo madongo ma dibed ni nitiere kuondego ji dwaro thuolo e kanyo kata ngene ne giwuotho ahinya ma gindiko jokanyo mathoth so jokanyo ge nitie jomoko moko donja bedo jokanyo mag UDA ne gidonjo mondo win bende gibile gimoro samoro ng'ato ne jakom mar ODM e kar chung'or bura moro to UDA no ywae moso e kanyo
ok obibiro kanyo ni koro ibiro tamori mok yiere duoke leo mancha ne entiere komachielo cha. Samoro ng'ato ne en jatend rawere moko e duond bura machielo, UDA noywaye mokele koni. Koro kochopo kinde yiero ni ng'ane nyaka dware leo moro marom gi mane entie cha kata yude moro maduong' molo mano. Koro ang'eni nitiere pek ma biro bedo ahinya kaluwore koda dwaro ma ji nitiere godo e duond buchegi. To gima ne Rose nosewacho ni yiero mag duond buchegi ing'iyogi bende kaka yo ma idhi ti godo e ng'iyo ni to siasa nyalo biro chalo nade kochomo yiero maduong' mabiro. Jigo kwano mambele cha? Jigo kwano mambele. Okay. Koro ng'eni mano achiel kuom pek dhi bedo ahinya, duond buche ma dhi bedo gi pek ahinya en ODM. Nikech ng'eni koro sani wang'iyo weche mathoth ahinya king'iyo ni Raila Odinga menyo biro mako leo machielo, mano mar riwruok mar tende piny Afrika. Koro fuok ma dhi bedo kanyo mosebedo kwa goye mbaka kinde mokalo cha. Fuogni achiel kuom yore midhi ne kaka inyalo chak dine godo en kokalo kuom yiero mag duond bura mar ODM, nikech kae mosebedo ogai kuom thuolo malach kendo osebedo kaka gari motiyo godo e chwalo ajenda mag siasa mage. Okay. Koro ang'eni lemo machalo mar ogai, mar jalup ogai, lemo machalo mar jakom gi jagoro maduong' mar ODM. Lemo machalo mag jotelo mag counties mopogore opogore, motelo mag kuonde chung' ute bura. Magi dhi bedo kod pek nikech king'iyo ni samoro kiwacho ni tingo batok dhi bedo man ka nitiere kinde mabiro. Nyisi ni samoro gavana nyalo ni mondo koro en bende obede kod mbi moro motegno. Makata koro en makinyo bede gi ngufu mar tingo bad joma chung' e county mage. Samoro jaod bura moro ng'ama laro kom od bura nyalo ni en koro bede kod mbi maduong' mondo bede kod yot ma samoro kotiko moro di bed no bedo marach. To en machiegni kod otiko cha molo ng'at machielo ma onge e ofis. Koro wantiere kod weche mathoth madhi bede iye ka, to samoro gweruok di bed ni nyalo bedie. To ber kwa wacho ni nyalo bedie mondo ji oyikre mondo kik bedi. Nikech kwa wuondore no dino yitwa ni ywaruok ok bi bede, to wanyalo poko koro bro muomo ka koro chopo sa ma olokre yiero moro marach manyalo kelo koda ka hinyruok mar ji kata hinyruok mar siasa makinde mabiro. Erokamano. Wachni en wach matut ahinya wa timo mos kuom thecha. Chuno wacho ni kech sanya kora mga juwango timo mos makende. Governor mapiyo wach mar yiero mar kogweng madun buchario mag siasa gi. Hinyruok dhi wuok. Mana kaka Ken temo lengo hinyruok. Ken temo ni hinyruok idhi leng. To onge yo midhi leng godo hinyruok. Hinyruok dhi wuok. Kendo dhi bedo hinyruok malach. To mokwongo aparo ni king'iyo duond buche ariyo gi nikech kuom sani gin duond buche ma humbe gi lach ahinya pacho kae. Kizungu wacho ni dominant political parties kata outfits kuom sama waweni. Aparo ni duond buche gi te gidhi e yiero e sama seche ok ber na gi duto te. To ahinya duond bura mar ODM dhi e yiero ni sama sa rach ne gi e moloyo kata gik moko ok berie moloyo. Gima miyo gik moko ok berie moloyo en ni wuok mar jakom ka dhi Ethiopia ka jakom dhi AU Commission wuok ne weyo gap manonego beni kuongi dino mondi eka gidhi e yiero. Mar ariyo gima miyo gini keto ODM kamarach ni succession politics manyara wila ne wacho cha. Koro ing'eni gidhi manyonego beni gikuongi dino bugni mantiere kech nitiere ywaruok to yiero kidhi ok kidhi sama ywaruok nitie nikech odhi medo ywaruok bedo malach. Mar ariyo kata mar adek mamiyo ODM kapok abire Kenya Kwanza ODM dhi yiero ni samarach en onge mar omenda. Victor yiero gi dwaro omenda. To nyocha ni neno ka kuku mar ODM cha ne wuok oko kendo giwacho ni piny owacho josediyo gi kendo osechiwo negi omenda mar political parties funds cha. Ting'eyo ni yiero gi gikawo millions malach mondo mi gibed conducted. Koro mae masa moro ka omenda ni ok giyudo to nyalo biro duoko gi e consensus. Ema biro duoko gi mondo gigi koro idok losi e boardroom kata koro idok los gi e gwenge ma samoro ng'ato neno ni amae line up na to mae maloso. Koro bedo samineno ma hinyo gi to UDA ni gomenda kocha. Gimachielo ma mae miyo bedo ne gima tek en ni ODM nyocha ne pod ok obedo piny ma gitieko mirima gadhonde manyocha nitiere. Emomiyo ineno ka nitiere jok mosebedo okinyi godhiambo ka wuok e ODM kendo dhi e UDA. To pod ji medo wuok. Ok itim yiero seche ma lit gi ponitie. ODM pod ok ogore peksen ma ginwang'o ni to jogi mosebet ka wuok ing'iyo Muron kocha neno ka ngira yecho lwenyo wuok king'iyo dhano wuok kamano nego bene gikuong gibedo piny. Kabiro UDA aparo ni UDA kinde gi dwa bedo ni timing mar gini momiyo gin nyaka gitim mana mar gini sani. Ineno ka nitiere mutni e UDA ahinya Central.
to ok onego bed ni girite manyaka weche dhi marach eka gidhi. Koro aparo ni gin to gidwa time sama bet berie matin mondo mi gikal godo. Mar ariyo en ni king'iyo omenda tiyudo ka UDA kaka duond bura manie telo gin gi advantage nikech gin gomenda. Koro gin kata ka gidhi tino ka komachielo gidiyo ODM mondo mi kik gimi omenda to gin gomenda mana kaka ncha wacho ni en tuk pesa cha nikech ji ni e chiro. Sani bende minyiewe Mike yudo ka nitie sama odhiang' ma transfer window mar jotugo. En transfer window mar jotugo. Gimachielo ma bende miyo gini bedo maber ne UDA en lwasi maber ma wanyalo wacho ni nie kind jakom to gi William Ruto. Nekech dinyocha bed ni gik moko nitiere ma en guok gapoyo kaka nyicha nitiere cha to nyo bedo matek. Sani koro ing'e ni UDA nie lwasi maber Kaluo ma ahinya Kaluo kwa wacho Kaluo nekech joluo ema winjowa. Kaluo nekech ginyalo usie sera margi. Sani ginyalo chung'i ma gimbe gidhi e liel ken biro koni ma gikel kombe kendo gikel tent miyudo ka liend UDA en mar UDA ginyalo usie sera margi. Koro miyo e kinde ni ahinya Kaluo en timing maber. To mogik en ni gini dhi chiwo alternative ne jok ma samoro okomoro koni mondo ring chon. Nekech ing'eyo ni kopogore gi political party nominations ma samoro bedo mga machiegni ahinya to jasiasa osego kwan moneno ni kae aonge future. Koro ng'at moseneno ka onge future ODM yot ne nekech yot ne mondo mi otim ang'o oringo dhi e UDA kata oa e UDA odhi e ODM ka samoro lek mane en godo manogole e ODM kodhi e UDA oyudo ka kucho bochako okete kure tielo. Taparo ni king'iyo overall king'iyo overall to UDA nie inemiwacho ma kikithiye gi jaka Kimbo Siepa to mano bende en adier demokrasia ok en kende nekech osedonje siasa nyaka koro be wagoye ga wi. Koro Victor mogik en king'iyo party ariyo gi tiyudo ka UDA nigi advantage mar dhi e yiero sani maloyo ODM nekech gik makwano. Erokamano ahinya. Jomadongo kawuono kabimi uthulo mar wacho mogik nikech parna ka ne wasehadho saa 4 okalo kod dakika 1 mar okinyi ma kawuono. Wan ane ni to jochiende manocheno ODM higni machien mag Men in Black gibiro chier kendo duogo kendo e yiero mar kor gwenge koso nang'o. To rapima demokrasia moloto ne UDA dhi bedo nade e yiero mar kor gwenge Nyakorom Gajwang'. To dhi bedo kinde mar keyo ne japiny nikech en tuk pesa. Neno ka gima 1000 ji ok nyal pogo koso dhi bedo nade. Wana ketu wang'wa Nyakorom Gajwang' nikech pesa nyaka ti. 1000 okwel. Nyakorom Gajwang' wiki kwil ni Ramogi FM gi Ramogi TV pod oiko ni chendo mag twak mopogore opogore mar go mbaka gi jolony gi ji mopogore opogore mar poro weche mamulo ngima jopiny. Ka ok kamano bedo kod odiochieng' maber ma ne en chendo ma kaka waneno riti ma kawuono lo producer marwa Ken Muga ma bende wan go ka chiel kod jowetewa Roslyn Bala gi Fred Alan Obiero bentie kanyo, Simfro Sokinda, Jael Lieta nitie kanyo ka chiel kod Nyaji Monyuongo, producers mekwa Bob Ubado ka chiel kod Pilipo Jamigori County gi technical crew mangima jogo picha jomantie TX eru kamano maduong' ahinya. To maduong' moloyo in japiny mikawo thuolo mari mar nenowa kendo chiko iti kiwinjo wako kalo kuom Ramogi FM. Riti ma kawuono ng'uono mar Nyasaye obed kodu. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.